mathoth consider kinde makoro giloso budget makamae nikech adiera kwang'iyo kata migepe mopogore opogore kawuono kikwadwele migepe mamoko wago mana tache migawo mochung' ne weche mag thieth kae king'iyo proposal mane gichwalo ne giwacho ni wan nikech wang'iyo ni migawo kag migawo motelo ne loso budget gibedo ga piny to giwacho ni wan to e komenda ni mae pesa mabiro bedo ka romo wa makare makwagoyo kwante weche go mag wanyalo wacho ni recurrent expenditure kachiel kod kata weche go mag development gisegoyo kwan maber baki wacho ni mae pesa maka sirkal omiyowa to bo bedo ka watayo godo chenro magwa e yo makare tineno ka koro ka gikone kwang'iyo budget molos twanno ka omenda no ondosi ang'o manyalo bedo ni sirkal consider kata migawo mar omenda consider kinde makoro giketo ne migepe mopogore opogore omenda to kwang'iyo kata mar sekta mar thieth ni king'iyo mano mane sekta mar thieth dwaro ne bilion 4 omigi mana bilion 1 kende. Erokamano gima sirkal ng'iyo ing'e ni gidhongere nitie gimoro wacho ni resources are limited. Sirkal dwaro mar sectors te mag economy sirkal ok nyal chope nikech gimiyudo miluongo ni ushuru ne bose gike limitation ne ineno kata budget proposal mane gin go sane onge tax magitemo medo directly gin mana recategorization nikech iparo ni wach ushuru ne osediyo jo Kenya man nomiyo jo Kenya wuok oko higa mokalo kabisa Gen Z aparo ni nyalo paro nikech jo Kenya feel ni gin overtaxed koro gimomiyo samoro gigi duoko ing'ado gi nikech resources ten dwaro ng'eny kimedo dwaro mayiche sectors te dwaro kimedo gi to ne gichiko mana trillion 5 kiwiye to sirkal onge ability mar mano kata mar ariyo bende gima samoro timore ni interest ing'e ni kamipo gik moko ji nigi interest opogore and ariyo lwedo Mr. Dipo mawacho ni resources gi kata bed negative to jo bed nigi bedo devolve. I fully agree with them. Nikech 47 counties komi total of bucket 450 actually and no we jo chiwo gik 450 10 45 koro iyudo ka resources gi pod gibedo concentrated Nairobi ka gima gitimo malong'o onge ideally and gima winjo bed ni timore ni resources gi winjo bed ni tero gi piny mondo gikony jowa mang'eny mane piny kucho madwaro thieth mopogore so in summary gimomiyo ok gichiw moromo nikech resources ok oromo gi interest mopogore to ng'ato nyalo bedo ni penjore kapok wadhi e yweyo madundo CPA Victor Ogutu kapod antiere kuomi nyaka sani kwang'iyo kotimo kata pogo katiyo kod ranyisi sector no mano mar teko kata energy yudo no yudo atamala 14 mano medruok e budget mano ma higani tang'o momiyo sector mar thieth to seche moko nyalo wacho ni pod iyulo pod sirkal okete maino kwatemo mana pogo gi erokamano ahinya and mano momiyo ng'isi ni it is about interest gi priority area mar government of the day to kata sector mar health ne aparo ni jo union gi osetemo koko gi bineno gigoyo ne osemiyo ondamo moko med timore kaka UHC workers makore the dekne en koko gi mane gigoyo otherwise gini nok dhi maber kata again gima timore Kenya kae gimoro ni kai luongo ni mibadhe ni en disease ma igo kedo to pok wanyalo kedo kode samoro joma loso budget gi ng'iyo kuonde ma kokete pesa to mibadhe nyalo timore maber ma gin be giyud gima ber mane gima inyo Kenya erokamano haya adwa nwa kaw